pesa mayo wang moka ngimane, is that still a cyber crime? Is this cyber crime act only meant to the common citizens? Because Nyoro, we saw and heard Mutahi Kahiga speak in a manner suggesting to incite community against another community, but no action was taken against him. Same to governor. Penjona. Cyber crime en maraya kosonyaka jotelo. Mandu ati Sylvester maneno wakantire Migori County. Erokamana nyandu ati Sylvester. Wakata kao penyo machielo mantiere ka. Tandani mono miwa winyma. Mana mono miwa range. Chalka ki mwate dok. Chien. Kendo mondo mijo ni ler ne. Nyakura mogejuang ni cyber crime ni. Tiende nango. En computer misuse. Tiyo marach kod computer. Tiyo marach kod computer. Tiyo marach kod mbui. Kod arita makare mar mbui mar mondo mi oredi kalure kod chike. En gino matimore mbui. Lerne Nduati Sylvester penjo mopenjo no kae to e duoko ni kanyo. Lerne pogruok kind gima ne Mutahi Kahiga owacho to kere mbui kod weche matimore cyber harassment ka. En cyber space to cyber space ni tiende nango kinyalo lernya kora mogejuang e yo munyalo winje nikech endo wuoyo ka nene liel tipo emo mak tukete mbui to ekor kwa nene ekoka wanene made onge mbui do kwa nene space ni ana mane koro digital space ama weche mag mbui magi weche ma deal gi gimik post e simu machala kaka social media handle machala kaka Facebook gimikete Facebook mari gimikete WhatsApp group majibede inwanka ngato ka gimoro kete WhatsApp group kanyo Instagram magi weche mata weche mag luasi mar mbui gima content mikete computer cha opogore gi content ma ngato wacho ngeni anyalo wacho gimoro then ngato record video koro ngeni seche ma ngato record video for example ineno kaka wach mar Mutahi Governor Mutahi Kahiga mano wacho nyoro ni ngeni de onge ni ngato doka ogino mo kete mbui to be dokwa winjo nikech magi mano kotime mbui koro gimomiyo wangeyo ni no wacho wach makama no wuoyo to ngato record to ka ugicha to keto no e digital space ma wantiere koro the moment mano donjo social media cha e kor kwa chako timore nade wanen koro gimanyiso Sylvester inyalo timo gimoro i record the moment misekete mbui eyo mar mbui kanyo kore momiyo wawacho ni ma chik matayo weche mag cyber misuse of computer and cyber